party mondo mi odongi. Nitie gimoro Raila Amolo Odinga nowacho ni ei party ka wan gi jolony, wan gi rowere, wan gi mine, wan gi PWD, wan gi ji te nitie. Ji riwore paro te. Ng'ato ka ng'ato nitie gimokelo. En gi lewo mokelo, en gi idea mokelo. Emomiyo mondo ji owinjre. An king'iyo tawacho ni ODM ni ten democratic day. Nikech SG nyalo chung to wacho gigene, to be mano hakine. Chairperson wacho gigene, mano hakine. To gibede mesa achiel. Dong ni neno Sifuna ko bedo gi Ruto e mesa kacha. Koso no kineno. Dong ni neno Gladys Nyawanga ko bedo gi Ruto e mesa kacha. To ingeni gini en gima kik wakel mchanganyiko. Nikech gima weke koro dwa timo en koro kelo mchanganyiko mana Raila Dagicha. Mchanganyiko tiende ni odwa kiko wach ODM ni mondo ng'e ni nitie jochumbu, jo brokers to gi jo ODM yie. ODM en ODM. Japiny mantiere Siaya, Migori, Awendo, Mombasa kure. Ging'eyo ni ODM en achiel. Wawacho ga ni jokanyanam odwa en otadi. Ot achiel. To kuma yie gi weke, owacho ni wadhi winjore. Sam wadhi winjore higa manyien ka koro wadhi e yiero. Kodong' higa achiel to yiero. To winjruok no biro niya. Ere ng'ama king'iyo ei ODM nyalo ting'o bendera madhi lok kura ka mayom Ruto kona en ng'a? Dobed Badi, dobed Wanga, dobed Joe, dobed Oparanya kona ka nitie. Sama wantie makoro waywak ni onge. To wan gi geno ni kwachako sani wanyalo ikore ne 2032. Emomiyo awacho niya, yo mar Ruto mondo donj go 2027 okalo ei Orange House tir, to joma nie yoni gin jo ODM kaluwe. Mondo mi wachop 2032 nyaka waduok Ruto okonywe 10 point agenda. Weke wacho ni wan gi 10 point agenda. Ayie gondi mane social architecture mar ODM. Weche mibadhi migeng'o, devolution, rowere tich, timo kama mane gimuwa wacho. To weche gi sirikal ema nyaka tim. Gin gi pesa ma gibiro timogo. Wini nyo wuone nga. An kipenja Wini ne wuoyo ne jodito madongo mani ODM maparo ni kombe magin tierego jorowere matindo ok nyal kawo. Magi joma nowuoyo negi. To nyisogi ni wambe wan ka waikore kombe gi wambe nyakata gima ne babu wacho wuoyo ne joma tindo nikech party ka party iloso mondo rom sirikal. Ng'ama wacho ni ODM wuok e sirikal ibiro wuok ne to joko donjo. Ubiro wuok ni to kel jomoko. Nyaka wabede sirikal ka kuma matunga gini ntieni. Nyaka wabedi. Jomatindo go yie gibede sirikal. Ananeno ka jomatindo yie. Okay. Ne Bati.